Kadala woko gunja kachoma ero. Tondon torello. Mathum wuok dala kachoma ero. Tondon torello. Mathum wuok dala kachoma ero. Tondon torello. Sauchiele bwana ne. Nitie gik moko ma kapok winje ka Musa wero. Mani ngeni koboke go dhono. Achiel. LTN. Luo Trending Mission. Yes, nyakwa mogi machiegni kendo iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kaka pile wakelo ni jok mang'eny kabisa. Kae ndiye mwakelo ni upcoming, kae ndiye mwakelo ni downgoing, to kae ndi be mwakele the stars. Kawuono wan gi upcoming and mostly wamiyo priorities ne upcoming nikech wang'e maber ni the future. Downgoing kata ting'ume to onge gino sebagoge. Ang'ama kelo ni gini kaka pile denda ni Umari Nash. Umari chieno jamone mbele, chieno mineno mbele ming'o eming'ondo boka. Kati nyalo wacho ni Umari dhako ngode ni gichake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi. An kaendi gi Odu Jakapiyo. Kopone in gi simbi kanyono endo inyalo dhi e YouTube, dhi kacha e TikTok, dhi kacha e Facebook, dhi kacha e Instagram, kilogram, milligram, gimoro amora kanyo endo many Odu Jakapiyo. Odu Jakapiyo. Adwa ni kaw thuolo ni endi kapok wachako ikwongi mos jopiny mondo ging'e ni ing'ama serious. Moso jogo duto mawinja kumora mama gintiere. Ni untie nade? Ing'eni nikech ing'eni wuno muluongo ni stars wakong kora chura buti machiegni. Adwa ni ikwongi wuo motegno. Iwinjo nikech ing'eni ng'ama koro sani dhi bedo band leader. Oningo bed ni kiwuoyo tiwuoyo motegno bwana. Koro wach ni amos bwana mos kaki moso mafans bwana. Koro show opong. Wawach ni koro masho koro Kasarani opong. Koro adwa ni mos jo Kasarani ng'eni okenya mos jo Kasarani idhi kacha mos Raila bwana to wach ni Odu mos ji kasi ni amos bwana nyaka kori bwana Golduoni bwana mos jo piny. Amoso jopiny duto ni Musa. Odu Jakapiyo jopiny de gombo ng'eyo ni ajawaka. Igo Ohangla rumba, igo Ohangla reggae, igo Ohangla gospel, igo Ohangla mani. Ng'eni Ohangla tiyo bedo modified. Ago Ohangla rumba gospel. Nyaka gospel iwero? Okay, miwa stochi matin kaka ne chako mondo mi ibedo Odu Jakapiyo. Wawinjo kiluongi ni Odu Jakapiyo. Nyingi nyingi mo official. Nyinga mo official en Michael Oduor. Okay. Manyiso ni Oduor mong'ad ni Odu. Mong'ad ni Odu. To ere kaka Jakapiyo to chak biro? Jakapiyo koro en dalawa. Kapiyo ne kanye? Kapiyo ni Bondo. Kapiyo ni Homa Bay. Okay, mano nyiso ni Kiswahili to pod okedhego marach. Napani ja Homa Bay. Homa Bay mawinjore kede ng'ama nokwongo. The first person monotemo wacho Kiswahili Homa Bay notho. Awiti be kaka nowache ni Tudong. Okay, kuri Jabondo. Ajabondo sakwa Bondo. Mia stochi mar thum history mari mobiro makuri bedo jangolo. Thum kane podane form 2. Kanye mane ma iwacho form koso class to ng'eni form. Weto na jako chon lakini kuma remb thum no ai koro ne ka chope form 2. Ng'e gimomiyo penji form no nikech iwacho ni jo Ohangla mang'eny ok odhi skul. Koro ing'eni kiwacho form be dong kiwinjo koka penji wach sombi. Kiwacho form to duoga buok. Banyiso ni isomo maber ma form gi nyon. Nyalo bedo ni kichope form 4 no tin jangle manyiso ni pod ok isomo. Manyiso samo gidwa ni idhi mbele ka ung'eni somo. Okay. No nitie jok miwacho ni jo class 3 kare yani primary ng'eny kuomu sana. Koso mano gima tinde rumo. Tinde to dok chien. Odok chien matin. Banyiso ni joma donje fail sani beto go book. Ng'eny chwat moma ni koro chief orido cha. Omiyo dok chien but moko bi ng'eni lure kaka environment gi ne chal jonyuol be. Okay, manyiso ni buke go aga mitimo KCSE mar form 4. Natimo. Okay. Koro miya story ko yake kanyo ke. Koro kana ne form 2 to nitie wadwa more manonyiewo ga mem. To keto wende Jakadala 2 mar Belinda gi RRM. Koro kanye mana chakero go wende go. Ma werno mar Belinda na maka te.
Manyiso ni wadwa wacho ne sane Odu Jakapiyo in oningo bed ni kapok idhi e stage tikuongi oro ne Jakadala pesa ne nikech itiyo gi juok Jakadala. Atiyo gi juok lakini wende ne to kadwaga na awer kan stage. Okay. Ji ka chako kuong chako ga gi wende mag ji. Podi wero wende ji koso in gi wende ni sana? Wende ji awera kan e ot kata area na tu lakini kochopo ni anyalo perform tawera meka. Dong'eni samoro ng'ato koluongi e show to wawach ni in gi wende adek. Wende adek dirugo piny? Nyalo bedo ni an gi wende adek mana masekete YouTube lakini wende man go to ng'enyo kanyakwa. Okay, koro wadhi kaka bro ni onyiewo memory. Oketo wend Musa Jakadala hera remo. Kadala kongolo nyathi ga wino. Tondelo ama kongolo wure koni. Tondo kodelo. Ayangana wure. Koro mano. Hera remo Belinda. Onjena matin Belinda. Kadala wuoko gunja kachoma ero. Tendo todelo. Jathum wuoko gunja kachoma ero. Tondo todelo. Mathum wuok dala kachoma ero. Tondo todelo. Sauchiela wa bwana. Kanyo mkore bwana iwe na thumnade. Kadala wuoko gunja kachoma ero. Tondo todelo. Mathum wuok dala kachoma ero. Tondo todelo. Mathum wuok dala kachoma ero. Tondo todelo. Sauchiela bwana ne nitie gik moko ma kapok winje ka Musa wero mani ngeni kopok go thomno achiel ai woi inyoni adwa ni go gigo te mondo kore ka ngene koro kata ngama wacho ni bwana nyathiro ne gitale Sauchiela wange na donja ero tondo tolelo kanambo kamba na budhe sechego tondo tolelo Bwana mara ne okni Jakadala manyi ne chol embe odhi appreciate ni bwana nyathiri toge gini aya koro daki chaki gona ka checha inyoni kasi jigo iwo inyoni jakoro kaka winjo no endo me iluongo ni Odu Jakapiyo. Odu Jakapiyo en upcoming artist, en kacha YouTube mare, en kacha Facebook, en kacha TikTok. Iwinjo imanyo Odu Jakapiyo. Neno ka no drop nwa wende moko kacha endo ma serious. Video ne kanyo, audio ne kanyo, inyalo manyo Odu Jakapiyo. Kasto ka in kanyo ko ngema ber ni poki subscribe ne wa subscribe. Iwacho ni subscription is unlimited. You can subscribe as many artists as you wish. Iwinjo kumine ni kete jo Naija mineno morigo ket na Odu. Kumine ni kete jo Ohangla madongo mamorigo chaki ket na Odu. Sami subscribe ne wagere. Sawa? Koro kiwinjo thumbegi. Ere kaka thumbegi transform ima kori ibedo jangolo. Ke thum tinyalo winja kata nasebedo ka winjo kata manangane ne thumbe moko winjige mag jo Kongo gi to pok abedo jangolo. Obwogo jawasi lele obwogo jawasi moringo we waragiba ani lele yo asebedo ka winjo osiepa mangane osiepa moro nitie kama eri luongo ne Prince Inda pok abedo jangolo. Asebedo ka winjo Odhis Toto ni toto mawuoda wino jachode mawuoda wino jakongo kawuona madho madwaro ni gilbis manyocha geno ne mit manyocha gano ni tamu ogi marach mokalo ni gini mera kawuotho ochako mera kanendo pok abedo jangolo. Thumbe to mit nandike da winjo inere kaka ma Jakadala ne ni tap tibedo jathum yani ne gidonja remba mochopo kuma aneno mani koro nyala bedo jathum. Okay. Koro kogolo next kanyo punda jasunga benomora nyasembo sina shida makata an kana ane school nikech nan jadei samoro kata kadhi mana luok gokinyi tadhi ga gi simo kanya wega tie baf kanyo ngoma ywaka kanyo katieko tadogo kata dhi mana luok. Manyiso ni short wanyalo wacho ni Ohangla kae koro ng'ama mori ma in inyalo rate kaka you are king kata kaka the king of Ohangla gisani en Jakadala. Gikora ok ni gikori ne mwa penjo nikech ok inya wacho ne ng'ato. Manyiso ni in ng'ami imiyo pongezi makata koponi owachi ni bwana wadwa ni Ohangla chiel igone kuro the lock idhi gone adhi gone Musa Jakadala.
Wuod kone. Okay, anu wewe penji point blank. Kech ang'eni gimwae pona ni ji penjo. Korka kori presenda Jakadala ingo presenda. Korka kori ka korwa ka kori. Korka kora ing'eni yani manyiso ni agini eno iluongo no opinion. Ng'ama ber ni rachna. Ng'ama rachna ber ni. Iwinjo gik moko machalo kamano. Koro on your side to kane miyo koponi atine bedo crowned. Oket ni presenda, oket Musa Jakadala. Ng'amirwako ni ogudu. Adwoki chien matin. Duoka mondi duoka chien. Ing'eni kata poka nano Jakadala kama. Takawe kaka inda nyala kawe ema. Kuri chalo ng'ama dipenj sani inda ni oingo ema. Inda nyalo yie ni sani oingo ema. Akia kado yie poka penj bata biro presenda machiegni one of these fine days. Koro monda yie di ng'ato ingo Jakadala nyabedo matek. Nikech Jakadala chalo kaka fadhi. Chalo kaka fadhi dho pok wang'ere. But obvious en kaka fadhi na. Okay. Nikech ene mathumbe ne no inspire yi. Inspire ma donje thum. Okay. Thumbe Jakadala kisewinjo mo inspire yi miwacho ni koro inyalo golo ngolo ibedo kiwero thumbe negi. Koro mondo mi kaw step idhi studio mitima achiel ariyo adek, that is another step. Ere kaka ne temo ma ubet kamano? Koro nachako ndiko wer. Nachako ga ndiko wende na bang' school. Mandiko wende. Koro jingisa ga na dhi studio. To koro gima inya mondo achok pesa mondo rom ma dhi studio tamaka. Koro narian radichiel ta choko. Kase choko to adhi ayudo ng'ato to tera Ngwasi Records. Achulo 3/4 mar pesa. Koro dong quarter. Koro day one mwadhi okagolo wer. Achalo mana ng'ama odhi attachment mar recording. Nikech ne poke onjo booth. Ichope studio. Achope studio kanyo to be ayudo ga ng'ano ger deno ger mabwana wer. Wer. Koro gik mana mako ga ka olal te. Wer to nandiko first page ma loko the other page. To pod adoga wewe mana words mo. No, deno Ngwasi engineer. Oroki ma wer olal. Wer bwana. Wer. Koro omiya ga beats na duogo. Wakunga nyer kaja. No, wakunga nyer. Dia tandiko wer maloko lakini yoma engineer. Wer bwana wer. Ne wer. Wer odhi olal. Wer no dhi olal na. Koro omiya beats ma dakika bit. Akone ni meya mawenda ni bor manyaka kone ni. Odhi romo gi dakika bit. Omiya beats exactly na ariyo dhi keto na climax. Koro kanye madhi aduogo. Anawe kano dhi ng'iyo wenda no winja ni wenda no wachang. Ok ong'iye nikech nang'ega ni kidhi e studio to mago gik mikwongo itimo. Koro adhi aduogo ma koro achako shorten wer cha molalo beats. Molal wuok oko mar beats ma kendo otimo aweyo wach thumno kanyo mondi. Ria shorten wer molalo beats. Abeji wer shorten to ki shorten to lalo beats then. Dong'eni ya koro kaka shorten kaka na chake opore kaka koro. Dong'eni achalo ng'ama ochwade school koro oremo page. Koro kaduo kaya ti bedo serious. Koro adhi a shorten wer. Konti a shorten ma koro konyal dhi gi beats mane omiyacha. Koro nyaka chak los beat moro. Koro bang'e nonego bed nadhi kuno. To ka nadhi ga go live area wa Kitengela kanyo. Tarado gi osiepna mone afilo nyakwaro ngalo. Ka nadwa dhi studio ko namanyo ga jabackup moro nang'eni kidhi e studio to idhi gi jabackup. Te mano nyisa ni bwana koro nagombo ga nyaka ja keyboard. No nyisa nya tuda gi osiepne mone othure engineer. Golоnego mari parody cha. To koro kane ochopo notuda gi othure engineer ta change the tune ni we akwonga dhi alimo othure engineer studio necha. Koro kata ka chule kwa dhi kadeno kucha. Kwa dhi tieko pesa wacha. Tadhi gi ng'at moseng'eyo ok nodhi gona waya kucha to pok ong'e duonda obe. Mane timo nikech deno kech marach. No to gocho ni engineer ne kech makoro chuni. Kech no to kanyal wacho ni nohinya nikech nomiyo abe a develop gin morale moro ni kara kucha kidhi to ne ibed ni in serious. Ikuongi makwer mi make sure ni
in kode sa. Kuma jopiny gombo ng'eyo, be nidogi chak idhi i follow thum minisechulo nus ni koso kech chak kaka niweri gi wach thum no ni ringo miweri gi gigo? Koro ing'eni kaka nabiro ka Kothure ma aneno kaka ne odil koda. Pesa na pok adok ga kuno. Engineer biro kawo pesa no 3/4 deno Pok adoga kawe ga. Yiena kon deno miya pesa no. No, we go nyier gino. Yo dauni me pesa. Wer. Okay. No dauna ma we pesa. Ing'eni ng'ama notera ire ema koro kochopo sama adwa dhi. Kechen ba dhi adoga miye manodong. Tuke manodong cha koro dong mana dhi kama. Koro gima nomiyo inya. Nodwa ni every time wadhi studio, single time wadhi tamiye tuke. Koro gine manodogo inya ma koro chunyo dhi ochido ma weyo. Ma tuke minimiye monodong no cham. Diberi no chamo nikech kaka nodwaro ka koro chopo ni wadwa dhi to panga ni boko dwa ng'ama kase nyalo we atima dhi kenda. Mano ng'ama nochamo pesa no. Wacho ma LTN wadwa kone ni nitie jok moko wase kata mana siemo wenge producers iwinjo wawacho ni producers tieko talent mag nyithindo manyiri nikech koneno nyathi manyako to en kar mondo ne duonde kaka meto neno siandane kaka dongo iwinjo to chwado nyathini yien kaso nyathini talent ne dhi lal kamano. Koro in kaka upcoming kopo ni ng'at inyalo strain to ng'ato chamo 2000, it's not good iwinjo, and we are here to condone chabed beradier and condemn. We are here to condone, not don't adwa ni condone kura medo note. Yeah, we are not condone. We condemn, in short, we condemn. Wacha ng'ano chunyu ya ni Mighty Ken. Mighty Ken 2000 kele official LTN. Watero nyathini Kothure koka mano twatero wadwa tiego pesa kande nongwasi okober ke chamo loch ng'ato no wacho ni chamo loch ng'ato to yot ndi, lakini luya no wach kaka medo chame obiro miyo lekeni to nikech en gi chumbi mang'eny. Sawa, koro ka un kanyo endo adwa miyo free advice. In kanyo to ntiere kaka inyalo promote ng'ato, kiki exploit ji, promote ng'ano we ene ma ber ne odhigo kata rach ne odhigo, to in kiki dong gi rach mar ng'ato, inyalo nego career mar ng'ato, please. Koro gisani ni endi ni Othure mini chako go project. Othure ma chako go project manyien nyaka sani pod wan kod. Usetimo thumbe adi Othure? Sani wasetimo thumbe auchiel. Thumbe auchiel. Manyiso ni Othure nung'eyo from parodies maker. Kuma nang'eye na en from ng'ama no connecti. Ng'ama no connecta na en Afilo Nyakparongala. Last to kano wacho na kama taparo chamfea moro mar parody mar Okoth manigolo mar Okoth. Kano Othure miel gi nitie momiel nyaka gi kore lelo. Ema paro ni mae Othure kae ma kora dhiye. Tiji maber biro usi. Ing'ama ni oko kanyo kopo ni idwaro producer maber kabisa magolo ngolo tok dhau ne ji. Othure to noko dhau ni. Othure ok no dhau na be pok no dhau na ga. Onyalo mana okanya ni de no dhau na. Onge ng'ama se dhau na. No wacho no kech. Okay. We are check a reform that question. Othure tok kech. Othure gikora to wadhi kode maber. Okay. Koro gisani ni endi iwacho ni segolo thumbe madhi auchiel. Asegolo auchiel. Okay. Record auchiel. Iseri record auchiel. Koro en steps mage masani nyalo wacho ni isechope gi thum. Be ineno kisego step koso pod ina chien kocha. Then mar ariyo endo in kaka jathum sane be ntiere gima thum osekelo making'iyo kata mana odi kumidake kata kumoro nyalo wacho ni bwana anthum ni osemiya achiel ariyo adek koso ine ma pod invest in music. Nonge gima thum osekelo na. En ma ni osemiyo ji ong'eya jomoko ng'eya nikech ing'eni thum mondo chuli en live to an ok agoga live. Ang'o miyo kego live? Duondi pok otegne microphone koso ionge gi sinea? Aonge sinea kod jotugo.
Okay. But kadhi ga limo live kucha to samoro adhi ga madaka matin kadichiel to tinde asebudho ne. Be nitiere jothum moko miselimo momiyi onjo live matin? Asedhi ka Apoli Kijana kod Kevo Mina Wiko. Okay. Magi mi chwado live gi microphone ma ji omiel. Omiya. Apenjo ma ji omiel koso ne gin kombe. Ji omiel ni. Ji omiel koro ineni kanyo an ng'ama biro sama koro ka gigi chakre ni koro bang'e asto mar ariyo shida mahinyo koro awach ni willing artist nitiere upcoming willing en magombo nobed jathum ni sama jathum pok odonje stage kacha to kineno sama igo wend inda ji bro miel kanyo igo wend Jakadala dongo swag to kok igo mari ting'eni pod koro yudo ni sama igo mek jogi ema ji miel lakini koro in kang' idhi go mari cha nikech pok ong'ere mondo iyud ka ji miel tek koro joma miel tin manyiso ni thumbe jogi ma ji mielo meku to pod ging'iye ng'iya ka kuchongori yogi kon mang'a. Ok ing'eni sama udhi un joma willing kata ang'wen to in kendi amigo meki to jogi go mek joka iro ni mek joka be kata beats midhi gonegi igore from wend mar inda cha ng'ato feel nikech en wer mosega winjo koro beats be rione ko magiyudo ni ji miel ahinya. Okay, in korka kori nikech kisefwenyo ni ji mielo kopo ni sechaka inda mako ben kawuono awero nyako mahero amero ben kawuono kawuono tibedo sepe in korka kori ineno ni bera kichako gi mar ng'ato koso mari cha nikech mano kichaka ni kawuono tibe ning'eni iluongi ni Omari but iwacho ni inda mako ben kawuono tigeri adong nyiri kodwa Omari yero werno inda mako ben kawuono koro in kaka in kata maybe wer dongo kata wenda Musa Jakadala to joge miel in korka kori ineno ni upcoming oningo chak gi thumbe ne koso thumbe jogi nikech on the other side ji dhi mieli mano nyalo usi to on the other side ng'ato be nyalo wacho ni ng'eni saminwa inda cha inda mimedo uso ino kiusri in ere kaka inene general anana ni oloigaga marino nikech samigo marino idhi bedo ga ideas moko madionge go koro kata ka ng'idok e ot tiparo kama niya kapare wer moro lakini kiwero mago do tidhi paro mania kamake pundo ng'iyo gi nindo cha te mondo ayud ga nyachwade stay win to ming'eno ino mano kiparo mari koro mane kuma inyogo ji koro loigaga marino kata rach ekidhi improve. Okay. Terwe process mar wer. Ere kaka wer ni ji biro. Joma ng'eny osewuondo ni juogi ni thumno kelna gi juogi to kinyne wachako winjo ka thumno ilaro. Koro wacho ni to juogi no kelone to juogi chako kelone ng'acha. Kozo en ere kaka otimore. In kaka Odu Jakapiyo. Ere kuma iyudo ga wer. Yudo wer. En samoro nyalo neno gimoro katimre. Samoro ba nyalo beda kata ka winjo ga mana thumbe kata beats. Tapo ka be wenda moro biro na. An biro na bira anto kalek ga wer. Wer nya biro na bira. Bira kende. To koro obiro kata lines adek. To ka anuoyo lines adek ni kata moingo di beach. Tede kao ipongo modong gi mag ji. Biro kende. Laki ko biro lines mok ni obiro lines adek to modong ipongo gi mag jomoko. Koro mano mara. Ko biro adek no to ka igno moka were. To lalte. Koro okibo yude next time. Koro dwaro samo biro kata lines adek no. Kata kin kuma jodi tiwere ga wera gi chunyi. Iwere inuoye tidhi poka moko medre ma chalo madhi kode line kamano kama. Okay. Sani base kanye in Nairobi koso imbi chalo ema itiyo Nairobi to dak dala. Anadak Kitengela. Okay. Iseyudo manager gi jok modongo koso podin kaka in. Agisani an gi manager. Mano achaka doke kamera. Nyakwara moge ma iluongo ni Odu Jakapiyo. Odu Jakapiyo en upcoming artist. Onge jotugo but manager to en go. Koro wadwa winjo ni what is the role of the manager? Nkech live band wacho no kogo
jotugo bonge godo. Konya winjo. Okay. In ming'eni ng'ada kapok atieko. Mi ipenjo no. An manager. Ing'eni kidwa timo gik moko, kidwa dhi skul tichako nyiewo wuoche. Koro asega chako. Koro in case ochopo kumitiye. To ward manager no koro application mare chakre. Manyiso ni manager in go. Gimidwa manyo next en bouncer. Dongidwa chako. Koro koro ise manyo manager koro. Wa apply ne bouncer. Bouncer moro ang'eyo manyocho riembe. Nyocho riembe ka jothumbe madongo. Koro en gi experience. Anyalo kele kone. Anyalo wacho niya. Pod anyalo meda kata manager moro be. Hey! Manager to mano poki chako tich omere ne idhi bago joge fail. Ine yo mibiro go. Ini bago joge. Manager to poki chako tich. Hey! Manager di. Are ene mochulo. Koso gine magichuli. Ngeni kanyo be akunga duogi kapok adhi matek. Manager ge. Idhi chulo gi koso gichuli. Manager beda manager ni noningo bed ni gichuli. Gisa ni emo winjo podane achiel. Koro kochopo kumidware michudo. To abo medo moro. Mato tieti no. Kosetiyo no to yudo pesa. Makoro gik ni chudo. Ai medo ne moro. Ige ujo anglo timo kamano by the way. Iyudo ka friends uye support bwana. Ka koro chopo komoro makoro ningo bedni ng'amono support cho yude gimoro. En koro en chien. Aneno ka Ben chika yuago kache cheni. An nachako genda ka uso mana TV. Mondo wagolo go pose. To kenda inero ga interview no. Koro kamano. Okay, kamano en niya. Ngeni manager en kako osiepna alafu en mana interest mana en go koda. Emomiyo ne wa iwinjre ni onyalo kakowa e studio iwinj. Kwa interest ok en ng'at mawanyo ni adhi ire ta kwen adwa no bed manager na. En ng'ama wang'iyo go watiyo gago. Koro kaka da wuoth ga kenda timang tam. To kwa nyalo yudo ng'ato kendo mwuotho go samo ing'eno nyalo be wan kode to konyal chopo kwende mamoko ma samoro nitie jomo ng'iyo ong'ere field. Joma koro nyalo wacho ni ang'e gesa, ang'e kanye, ang'e kanye. So kata ibed mani wayudo ng'ano to koro kanyal no en koro ayudo ng'at machielo. Keche en ng'ama wachako go. Igeni wan adwa ni Ohangla ka warieyo tir kama. Ok inya bedo ni ng'ato chandore kodi. Kaso kiseyudo pesa to koro imanyo ng'ato. Iwacho ni ng'ane in be bed ka. Ng'ane to biro konyo achiel ariyo adek to in bua bed ka. Makoto ko bed ni dwaro senior ni ng'ama senior ng'ama nyalo bedo signatory kia mini chako go cha. Mana kono Ohangla. Ohangla we are tired. Jomo chako kodu okutiego ng'wech. But waneno umos wapimo u to sani koro wasebiro mrach. Ng'amo chako kodi no ng'ane monego bedni miye trust. We monda koni sani udu Jakapiyo. Ko chieng' moro sechopo ni atipong'o show. To mari koro manyi gi interview. Umeri kumanyi gi interview ni mondo emiye promotion. Ndi omiyi promotion. Omanyo monde miye nikech ong'e maber ni in gi crowd. Ng'ama manyi dwa manage ng'ano biro ne business nikech ong'e maber ni pesa iloso kanyo. But ng'amo chako kodi chalo ng'ama ketho sane owito pesa ne nikech sani kata ka awacho ni eti akawo 100 atigo kodi alos show. Ipani an ga kika ni eti 100 nano dhi duogo like sani ami show e gesa atiyo gi 100 mondo pang ni show. Promise sani ni 100 ni nyalo duoko na. Gizani samoro ko nyal duoko. Ok ni samoro ok dhi duoko. Manyiso ni akami tami pesa na chan mana ne ami atimo ni go promotion. Iwinjo. Kasto koro isechopo kuma koro miano tinyalo duoko tiweya. What is wrong with you people? Ngeni podo kanyal donjo ng'eyo gimaro. Fuone mwagolo kapok ing'eyo mondo sami donjo ti donji kiriek. Sawa, jomo chako kodi go. Try to move with them. Ng'ato ka ng'ato nege mech nege hape. Nitie ng'ama chako go momiyo hape oketi kanyo. A moment miweyo inyalo poke lwar. Joma ng'eny ose drop ka giseneno ni gin celebrities kia gima chalo kamano. To dhi yudo ko drop dichiel. Okia ni samoro ng'amono chako go pincha nenege hawe mamare. You get it? Mani ngina chaka pinyi nyaka kizungu nikech ikona ni temo gine. Koro manager luongo nenga. Manager luongo ni Ostino Duor.
Austin Duor. Koso michogo ne jadhok mang'eny kuodho tek. Kuodho tek no koro. Okay. Koro gisani ni endi, ere kaka iyudo pesa ni moro matin ma igolo ko thumbe? Depo ni manager nitie kaka support matin? Mondo agol thum, to en mana go mjengo. Ka go mjenge kanya golo thum. Gisani. Igo mjengo? Ago mjengo. In pok iyudo mine maloka? Ing'eni ipuonjo ji by the way, nikech nitie jok mogeno de ma kodwa golo thum. Ok meya mari gine, adwa dhi golo thum. Emomiyo giwero de mang'eny. Nikech giluoro maisha matek. In ok idwa maisha mayot. Idhi e mjengo. Do ing'e naneno ka adhi ketha time ni awacho na jathum abro golo thum. To rito ni ng'ato chiemo nyaka mi pesa kigol thum no. Aneno ka otek. Koro an ayiedhe adhi asara. Koro gima da nyiewo cha ayie weyo kata wuoche moro ema adwa nyiewo kata kala moro. To akano tatimo tagolo thum. Koro an thum agolo ga gi pesa mjengo. Ere kaka i manage mjengo gi thum? Nikech mjengo kudhi wiya kuol. Ere kaka samiol ni tichake ndiko thum? Nikech ing'eni ndiko thum be dwaro energy. Ere kaka iseya mjengo bwani yol? Ere kaka i manage like dhi mjengo ichaki duogo ndik thum? An kata ka thum obiro na kane mjengo kanyo. Tatema were ewi wadgi. Mobed no moko kore ewiya. Mane mjengo kanyo in jalwedo koso fundi? An jalwedo. Fundi ok ni koko? Fundi. Magi ang'oge bwana rukuoyo. Joma tiyogo ochalo ga kaka samoro kaka kampuni. Koro gite ging'ang'a ni ng'ani en jathum. But abe okaket ga thumba no in a way ma gima fundi dwaro chako somo kami. To koro ere kaka iwinjo sama fans ni oyudi wach kata ne kalo to fan ni moro achiel maybe selando ne ng'ato ni jathum kasto fan ni kalo yudi ki ine mjengo kanyo kiwinj ki bed ashamed? Okane ka bed ashamed nikech ing'en nane mjengo before achak golo thum. Okane kan gi problem moro amora. Ana sa manyiso ni onge gimarach gi go thum kigo mjengo, like okine konyalo duoko uma mari chien, like sani maybe for example iromo kata go mari mjengo mari kata chielo njugu mari wirigo bwana Prince Inda bwana yude mjengo MJ kayude kuno koni ya majanabi bedanga yude kumro kanyaole kata pi en gi kumo sechopecha kayude kuno ta beda da war nikech line mosemako malo cha ang'eno konyal duogo kun nikech to kiyudo papati mjengo papati kayude mjengo damor sana nikech koro arado ng'a jathumwado wanyalo wago gombaka sach lunch wadhi ga bet mana kando ga to en nang'o ipamo makore ni bai biro kuma ber ng'ato none manyalo penjre ni to papati timang'o ka lakini hata an sawa nikech amor ayudo ng'at ma wanyalo interact go yore mag thum. To Elvis Kadori pod anana sa nikech abatime owacho ni dakete makuyude mjengo yo bad papati babu yidka inano an nachako ndiko thumbe kata ka papati be pok ogolo iriambo nachako ka pok ogolo thumbe makoro pok okethore ka noyudo ka ne be ni pok okethore ka dong mano wende ne moko pok okethore mano yudo ka an ng'at ma samoro ywaka ni an adhi golo wer karang'o wer to nitie koro en ka wane line machal nyalo bedo magi manyalo yomre mane okang' mosegoye band gi kako fuko ne chal lakini aneno ka ne wane line achiel ta ang'o miyo in maybe pod kin ge uma ahinya to maybe jothumbe moko ma tindo mabe samoro jomoko ni telo negi jok moko machalo kaka papati aneno ka uma ne bit lach matin en diwach ni ang'o ma maybe othiri gima dawa ni othira matin en kuma antiere inano kuma antiere en Kitengela en side mar Kajiado to jothumbe tin kono opogre gi town opogre gi Kisumu iwinj koro jothumbe mani kocha tin madi ayud kuma makra maber chung Odu Jakapiyo nitie gima iwacho ka keni ni winje nade ne jothum rely gik moko ariyo
Mane mamiyo gibedo jothum. Achiel, gin mon maweko gi to miyogi kaka ginyalo dhi mbele ka idwaro instruments gi gik moko. Ariyo, gin ajuoga manyaka lose mondo thumbi ohit. In gini winje ga nang'o kata ere mikakati miseloso bisepango manyo dayo moro kata ajuoga e gik moko ariyogi kech ring iseketo ring ane ka lweti pod ni nono pok iketo ring ene gima ne pachi ni nitie kuma chopo kanyo mondo ilos pesa moro mondo imany jo mong'eyo tudi gi ajuoga moro mondo koro losi chak gono thum an gi sama chopen idwa manyo koro ineno kama chopen wende man go ananya wa ka ni moka bro we Coca-Cola abotho Coca-Cola kech gi ng'eny okay koro an wende na maboro mi atima abed ng'amo ng'ere loso ne loso dong loso tich loso tich aloso nang'o pimna okay en gima pok iwinjo awinje lakini koro adwa ni fafanua okay Odu Jakapiyo wacho ni winja ni loso tich iloso thum pok owinjo koro ng'ama nigi market ne umbe ujo maloso gi umbe udhi marach ng'ato achiel ok dhi e live kuloso wacho ni bas koro kawuono idwa loso jo maloso umbende onego bed ni udhi live ni mondo wa promote new business iwinjo udhi live bas kawuono waloso mari watigo Odu Jakapiyo an oselosa kawuono waloso Odu Jakapiyo kelo thumbe adek kaka producers timo kawuono wan gi ng'ane kaka LTN timo dhi uru live bwana miyo jothumbe madonjo ge nyalo bedo gi experience koro iwacho ni in pok iwinjo ka ng'ato nyalo lero ni to maybe nyalo neno kaka itimo kanyo pok obede mind na mabe kata chuna gi duoke ba wuora pok abedo gi mind ainan okay bas nyakwara mogi winjo ne ma iluongo ni Odu Jakapiyo tafadhali wadhi ure YouTube kacha endo lelo mamuol Odu Jakapiyo lelo mamuol Oma un jothum umbu bago mara ne lelo mamuol ng'ama lelo to jak bedo muol koso mana kokeje dong ng'ama muol ka nana ka odi kata muol lakini koro kane stage kore malelo chabet kujo thumgo koro sechego yani wer chado winjo ka ma wacho be lelo koro coach dokor ka thum tan lelo lakini ka wuotha area kama ka wuoya kama tanga mamuol un kaka jothum un ji mang'eny kabisa kopo ni kawuono dang miu ni ati ni ichiwo namba inyalo keturie namba di an wang'eny koko nini wach kata ne top 10 top 20 top 30 inyalo keturie namba di top 10 tang'ena onge kanyalo ng'eyo ni wan ji adie kanyalo manyo anyalo winjo thumbe ji te nikech nitie thumbe moko masewinjo ang'eni kata ng'ato anyalo yombo ng'ani pod oyomba koro kanyalo winjo miya list no tawinjo thumbe jogi takoni ni ng'ani ayombo okikona jathum achiel milergo ni ng'ane takalo adwa ni kala dog jothumbe tarana safe kata ng'ama ng'en ahingo tarado kode for example awuonde kata ni dabe na hingo inda do ene men iwuondri ni hingo inda kose hingo hinda kojoze ni kaka sane hingo for example kata bed mana hinge tarado kode abol ramos ka ng'ama kong'eno hinge okay nyakore mogi adwa ni introduce no be manager obi kae ndi be ombose jopiny kapok watieko nikech e kinde mang'eny iwacho ni managers gin cartel wapenje ka embe en cartel kasto nitie be joma wacho mbele kanyo ni Ohangla waonge gi management wan ga agents nikech gidhiga mana miss nang'o jatelo aber erokamano ahinya ok ikwongi kawe thuolo ni endi mos jopiny ikon gi nyingi amoso jopiny no imre uru an Agustino Duoro Odongo Wuod Ugenya Masiro Wuod Ugenya aneno ka koro in gi jambani endi in masani koro imaneje gisani an ema maneje koro wan kode gisani to ong'ama pod dhi mane mjengo ni ang'o man kama bedo managed koro gima bedo managed gisani nyako ji plan uji arrange ng'en to sani en sach mjengo sani en sach thum koro koko nyal manage mano be nyisre ni karo konyal ji manage kata ken thum kende
sani endi ng'eni pod onge gimoro manyiso ni pod kinde mang'eny une mudonjo fuku onge gima thum osekelo madang' wach ni maybe unyalo tiyo godo e riembo projects ka kinyne kata mana in 10 years time nyiene olokore makoro ok dwa winjo wachni ibiro timo nang'o? Ok anyal chune gi winjo wachna kotamre. En dhano maduong', ong'e gimotimo. Koneno ni koro oromo to ayie ok anyal chune go. Dong sani to ka un kode to in gi geno ne mbele ber. Geno nyaka bede. Kionge geno manyisre ni selwar. Koro geno nyaka bede ni mbele ber. Koro action mane mibiro kawo ka chieng' ma mbele ber no tineno ka in e mbele maber no in koro ionge ber no. Gian onge action manyalo kawo. Aduoko ne ma Nyasaye erokamano omed dhi mbele. Ok anyal lamo ne marach. Koro an agombo ne maber. Koneno ni koro mbele osebedo ne maber moloyo kaka noparo. To an aduoko ne ma erokamano ok anyal chunego. To koro gisani en ere mikakati moko musekelo ma udwane kodonjo go e thum nikech jo Ohangla mang'eny to nitiere wan kacha chage Prince Enda, Musa Jakadala, Elisha Toto, ji nitie mang'eny kabisa ma bende go thum. En pogruok mane ma koro udwa kele field ma ka ji owinjo to unyalo bedo gi fans nikech iwacho ni ji to setimo gigi mang'eny but to depend ni in itime nang'o. Gisani to pod wadongo. To wadwa ni wadonge yo moro makare. Emomiyo podi kwago okang' maduong' lakini kaka wamedo go okang' ya kaka wamedo manyo fans. Sani mondo mi yud kata promotion e media platforms kaka Ramogi TV idwa ni ubed gi video. Be un gi mpango mar timo video? Wan gi mpango mar timo video. Emomiyo gisani koro wanyalo loso romo kaka ma mondo at least wamany koro kaka wanyalo loso video. Nikech ka wang'ere kata go mari nas to koro yot nwa mondo wayud kaka wanyalo loso video. Ma pesa ni tudwa golo kanyi kech thum to pod ok dhi kelo. Pesa to Nyasaye makelo onge kama pesa ok nyal chopi. Koro kata ka onge gisani to wapango nikech wan bende waketo mama tin mondo wayud kaka wanyalo loso magwa. Sama in gi jamani kaka manager to ing'eni nyaka be ing'iyo e field mar Ohangla ni to dhi nade. Jathum mane mineno ka pango tich mamori migombo ne wuodi makoro uchungo ne at least embo chale gi ng'ani. Jathum mapango tich. Man bende magombo ne bende chale godo. To en mana mentor ne. Men Musa Jakadala. Wuod koni. To be usedhi kata mane e live achiel mar wuod koni bende ong'e ne nitiere ng'at mang'iye ma is looking up to him. Gisani kode to pok wadhi lakini chon kane pok ang'era kode to nadhi. Man romo aneno kaka Musa pango thum. Koro aseneno. Lakini koro wa plan dhi kode. Mondo at least wayudre kamoro achiel kode. Wane gimopogore koro gimonego bed watimo mondo wamed dongo. Gisani ni endi un gi contact koso bang' matamiu contact mar Musa Jakadala. Adwani Germany oyud full mentorship makata most of lives ama Germany onge live onyalo dhi ka Musa, it's not bad. Onyalo dhi ka Musa at least ogo achiel ariyo adek ka Musa donjo obet kanyo pod oneno kaka gino timo. Koso uonge gi mpango no wan godo contact Musa be en go gise communicate dichiel. Lakini poka gi communicate mathoth Musa be pok ong'eye. Koro dewa gombo na at least ka Musa dong'eye domi watich mayot bende koro kwa romo to nyalo bedo mayot. Koro mondo mpangilio no bed mpangilio moro moriere yo makare. Musa Jakadala, Musa wuod kone ma iluongo ni Jakapiyo. Jakapiyo ni endi he is looking up to you. Owacho ni ine migo thum mamore kendo ine mentor ne manyiso ni ong'eyo gik mang'eny mitimo. Please adwa ne this boy you reach at least wabede ge Musa Jakadala mar ariyo. Chieng' moro nowach ni an Musa Jakadala momiyo achopo ka. Ok owacho ni mondo maybe obede band. En mana maybe samoro biro sama onge tich otim achiel ariyo adek koso kolabo be dwaro gi Musa achiel. Kolabo gi Musa. Koro bolure ma kaka winjruok obeto. Kuma dwa medo wach namba mowacho no. Nitie ng'at mano miya namba ni mar Musa. Koro first time wawuoyo maber bang' ng'ano dogo nyisa ni en Musa ma jalemo. Ok Musa Jakadala en Musa Janabi. Janabi. Aso namba ng'amane kende en Katalanta gi Steve to mar Steve chato tek yudo en
Kakalanta benan gi mare na wuoyo ga kode bang' odoko jam ni oken to nwuoyo kode mawinjo duonde. Kendo bang' odowa ni en manager oken kaka Talanta. Koro gimomiyo bes ng'enyne live mar Jakadala pok adhiga. Ing'ena dwaro ga gima kadhi to amini onyalo ng'e ni ng'ane jathum. En kacha kidhi to kata kigocho ne Jakadala san mondo amini ni jathum. Ema tega lakini kantie ng'ama tudi kode mong'eye kaka sani ni ng'eye. Mano to wanyalo winjre mayot. Lakini reda namba ne mokwongo oka discuss marach. En osiepna kata ok ong'e. Onyalo won to ng'ano wilo namba na kanye. Ielewa tu celebrity nikech nitie jomoko maybe nya wuondo gi ni en jathum to dwano timne gima marach. Koro kayudo kaka nyalo riche before ng'ama miya namba no kuongo richa into him. Makoro an abeda ni kura wuoyo kode ka nosewuok kode. Mane ma ekanya yie bedo gi namba. To sane koponi otudi gi Musa Jakadala idwa ni tiye band ne koso mana mar mentorship no tu. Anyalo gombo mar mentorship but band ne be kata kati anana safe. Kech thumbe nego backup nego ang'eyo nyaka mal 10 years experience. Ang'e backups. Okay. Nyakora mo kaka winjo no endo wan kae ndigi Odu Jakapiyo to gi manager mare kaka winjo kaka wuoyo kanyo no endo imbende ka inoko kanyo to maybe ntiere kaka idwa ni rich gi adwa na mege mondo gikonwa koponi ati ng'ato dwa richu kaka unindi utiyo gi namba mane? Namba mwatiyo godo e rich Mike Odu Jakapiyo e Mike kora luonge gi nying mar en gi namba mwatiyo godo. Namba ni Number 90113 750 281. Chakenwa 0113 750 281. Okay, kapo kwa tieko nyaka wakete thumi mora achiel maybe mamori kabisa we akao remote akene thum mamori kabisa kuri nyalo konwa ne en thum mane mamori kanyo kabisa yonje ne jopiny mondo ging'eni jangolo ing'eni samoro wanyago agoya to gikia ni jathum koro unless ni onjo negi ka ginyalo ng'eni in jathum koro aket mane Jabe account no wayiera chia. Wayiero Odu Jakapiyo. Meanwhile kapodu wayiero mar Odu Jakapiyo mane nyalo konwa wach ni mogik. Wachna mogik gi Uganda wa majoluo wamakre uru. Onge makosa ka ng'ato konyo wadgi. Wamed makre uru, wamed dongo mondo wamed bedo Uganda achiel. Alright. Kamano. Aketi moraga. Kosaket. En maneno kan hit. Aya. Ndi en maneno kan hit. En mano kore hit. Ma hit so. Aya, perform kore. Aha. Odu Jakapiyo. Mul. Aya nge kamera me. Jaberi maranga gitimbeni. Odure jawayo odure bunye hiro. Jaberi maranga gitimbeni. Giweche ni kono. Jaberi maranga gierani. Jaberi maranga giti. Sama yudo pesa to gimidwara tima. Sama yudo tich to gimidwara tima. Hera kose gwedho to gimidwara tima. Hera kose yie to gimidwara tima. Dira kose bede to gimidwara tima. Alright. No. Nyaka gini wachore climax ka.
Gini nyaka chore climax. Kanyo. Achore mbele kusene climax. Mbele mate. Aya. Loko sepede to imidara tema. Oh, the parody cartel. Ay. Menedalawa Lando Toto Billy Medalawa Lando Baby Bimoswazaze Dalawa Lando Mami Temine Dalawa Lando Toto Bimote Dalawa Lando Baby Bitere Dalawa Lando Toto Bine Dalawa Lando Toto Bimosa Dalawa Lando Teti Bimosa Dalawa Lando Mami Tume Dalawa Lando No. Tumni luongo dango kongi kaka iluonge. Iluonge ni Imoraga. Imoraga by Odu Jakapiyo Lelo Mamuol. Lelo Mamuol. Imoraga. Odu Jakapiyo kapok watie kadwa ni iwuo gi fans gi, iwuo gi jok mono nenowa to gi ng'ata man kanyo no endo. Imiwa wachni mogik koro. Wachna mogik manyalo wacho ne fans mapok ong'eya. Giluwa YouTube, TikTok. By the way, part mar climax no. Aneno ken parts maber ma inyalo los go TikTok. Adhi timo nigo. Adhi timo nigo de TikTok kanyo ni. Bine Dalawa Lando baby. Bile Medalawa Lando mama mi. Koro adhi kete TikTok kanyo. Ket gini kama mondo jogo winjwa maber. Koro wadhi kete TikTok kanyo. Adhi timo challenge. Mano ta se promise. Koro ko ineno ko katemo tiparo na para ini ng'amwa wuoyo go mang'eny. Koro anyalo go man jotim na challenge part no. Ng'ato be inyalo kin gi groups kata mag joluo ang'wen. Share ket na kata e gine group e go kindi ji apar nyaka yude ji ang'wen moko madhi view ji adek subscribe. Then idon ng'eny ji view mana thum to gi subscribe bakwayo subscription. Yes. Nyakore mo giwinjo kaka owacho kanyo no endo ma iluongo ni Odu Jakapiyo. Odu Jakapiyo en upcoming wa support uro. Dhi kacheche endo e YouTube mare, Facebook mare. Imanyo Odu Jakapiyo. Koka mano waduno kaw thuolo ni endi mondo wagoni erokamano ahinya mar bedo kodwa winjo stoch Odu Jakapiyo. Inyalo maybe penjo wa story mar ng'ama idwaro kanyo no endo, lakini okikono gene to be in gi ng'ato koso in nono ge nyalo biro. Ng'ato man geot eot to pod aonge go. Lakini ng'eni min geot emikwano. Sawa. Koro ne joma dwa application kane nono vacant. LTN manyo ni nyaka vacant. Vacant ni Odu Jakapiyo. First condition, subscribe to his YouTube channel. Subscribe to his YouTube channel. Odu Jakapiyo. Thank you so much. Waromo kendo ma iluongo no Marina cheno jamano mbele. Cheni mineno mbele emiyoko.